mana matin nikech magi yote ma koka koro donjo irwa kaendi sani. Erokamano ahinya. Aparo ni makamu ayiego gai ma Nyakach bayiego ni nyaka wami luor party leader marwa. Kendo wasire. Kendo wadwa make motegno mondo nikech ene monyalo riwo chama. Koro wasire kaito oriwowa to waluwo kanyo. Bende nitiere chapni moro amora e kom mar jatend party nikech joma be wacho ni nitie chapni mar buro ginga, nitie joma temo ni gidwa kawo kom, be nitiere unegi chapni moro e party koso onge? Aparo ni Dr. Buru Ginga oseyudo acceptance malach kaka party leader marwa, kendo ok ane chapni moro amora. Aparo ni obro bedo party leader, obro makonwa chama, obro dhi mbele gi rito chama. Makamu owacho kare. To Victor kelo siasa koro ma Migori kama gilarorego Migori kucho. Tadwa wacho nikech ang'e Victor very engineer. Victor ang'e very well, en osiepna malich miwuoro. To makato manya Junet ka gin gi wach moro to giwach gitieko on the side molo koro kele e shokai. Junet en director of campaigns. Kendo mano position ma bede central committee mar party. Kendo mako komno motegno kabisa. He's a very valued member. And sharp member and kendo contribute a lot. Wach mar pesa naseng'isi ni mago weche mimieno goji to kendo onge ng'ama nyalo ting'o pesa ni ma pesa ni koro adhi lal go di kaito duogo ni wuotha kae. It's hardly possible. To gimachielo madwa ni mondo awachi for Victor mang'ebe ang'eni and other joma aspire kata kaka in Trevor and others. Gima duong' madhi konyo chamawa, especially after departure ma jakom, en fairness. Ng'ato ka ng'ato oyuda fair chance. Matiende niya, Trevor kata in kidwa Nyakach ground idhi ketho gini Linda ground Linda ground kiki wach ni Wanga aja hosti ka e show bana koro para idhi ketho gini Gavana. Ground ng'ato ka ng'ato odhi e ground mondo fairness obedi sa nomination. Ng'ato ji odhi e pap ng'ama japiny oneno ni mae ng'ama wadwa ni mondo telnwa wang'ni gotiko mar ODM mane ng'ama oyudo tiko. Kora nadwa mana assure bejowa ni jakom nomiyo wa lot of cover, mano to is true. To koro sani it is important ni mondo chama obed ga fair system mar manyo candidates manyalo fly the party's flag e positions te. Koro mano en assurance manyalo chiwo ka Trevor ni ka ine ma Nyakach wali ine meeting of flag. Onge ng'ama bro wacho ni watim machielo. No. So makaka jakomi inyiso jopiny ni udhi timo nomination e kombe te kendo freely and fairly. Kombe te onge direct ticket one. Well,